project no endo dhi mbele no endo to kot no kwere jok mochung'ne okenge machalo kamago endo machalo kaka koro PS, CS, chairman mar board, jok ma commission that project inyalo donjnegi ne chayo kot ma twegi ma gogi fai ma moko tere i jela kucho chonde. No waneno ka notimore South Africa kaya chande kane Zuma no ko odhi gi kot maber e gik mane kot omiye. Omiyo onge gimoro ni koro wagik kama koro ok wanyal yude konyruok. President buoga ji lakini joge got wanya yudo negi contempt of court. Gimwang'eyo ni samoro Inspector General samoro ok nyal dhi arrest gi. Lakini ndalo president to are numbered. En 5 years, mako pono dhi mang'eny 10 years, to court order, pod bedo implemented, nikech telo nyalo biro makendo koro chako balo gi tende, mana kaka nineno ka koro ne gitimore gi Uhuru Kenyatta seche ma gidonji ketho gigene cha. Telo nyalo biro mako luo, makendo koro ok winjre kode, to jogi endi tetete kaka nineno ni timruok gi Matiang'i seche ma koro telo noloko cha. Jogi endi biro neno matek, to gima koro nyaka wang'e kaka jopiny, ni sama ja siasa kata wawach ni koro president nikech anda luonge no ja siasa ok en kata president kaka capacity ma ko timo no koro ken president seche ma ko president timo gik moko gi thuono to gi wich teko kaka ko no timeno oketho pesa wa nikech do achiel ni endi nigi teko mar wacho mondo mi sirikal chieng' moro many pesa moro ma duok ne jok mong'adi housing levy ni endi. Kakoro jok manosandi ndalo ginene, ndalo ukoloni. Ema kot nyocho ng'ado ma moko nobedo compensated. Koro president matia sani, to gi pesa mong'ado gi thuon, koponi no ng'ade gi thuon. Nke sani to wang'eyo ni nitiere stay, kaka kot no teko ochiwo gimoro matin. Sani endi pod ang'e ni obiro ng'ade nyaka 26, nikech kot oda chande no chunge matin. Lakini kot dhi ong'ade tok chik, ndalo biro biro ma jok mano ng'ade gi kata gi retire ma giti machalo nade, gibiro doke kot achiel ni, to gibiro kwayo mondo sirikal oduok negi pesa gi mano ng'ad ki tok chik. Biro duoko wa mana chien kuma ne wadwae cha, nikech pesa ma ibiro tigo doki duoko negi go endo ne nya konyo wa e seche mabiro go e kamoro. To kata ka en ndara moger kata ka en ot moger, ibiro gere agera to koyud ka ni nogere kama nonego bed ni gere National Park. Nogere kama onego bed ni gere osiptal. Do nigi teko mar ng'ado mondo odno endo omuke kata ogere mamoro gi polo. Waseneno ute momuki. Omiyo wan owuon onego wawuoguru oko wakweruru ker ni seche ma koro time tok chik no to kokonywa. Emomiyo ka aneno ka koro penjo moro gi janeno moro kanyo. Ni to koro dibedi ni projects gi nigi gik moko e iye. Nyalo bedo kineno projects mitima gi thuon nikech chik manitiere en chik molos gi jo Kenya. Opuodhe gi jo Kenya.